kaunti ma Mombasa nyoro. Erokamano. Gima nyalo wacho en ni atamalo miwacho ni donjo e skul ok ang'e kuma giyude atamalo no, nikech wan gi nyithindo mang'eny ma pod olewo moloyo ni kaka an ng'ama osebedo ka deal gi nyithindo ma kiye to gi moko ma samoro jonyuolgi bende ok nyal. Nyithindo mang'eny pod olewo e udi, to gima pod ok ang'eyo gi sirikal marwa ma Kenya kani komakore gi weche mag somo en ni gik ma gilando kata gik ma gitimo opogore gi gik ma dhi mbele kidhi piny e ground kucha. Sani an owuon asebedo ka romo gi messages mang'eny mokadho kuom nyithindo magombo dhi e skul kendo nyicha gikadho to pesa onge e skunde maginyalo dhi e skunde manoluonggie, to kendo jonyuolgi ni nono ma gima nyalo timo onge. To mokwongo adwa goyo erokamano nikech ogandawa mar Luo thothgi nyicha ne ok owuok oko, ma ka nyicha nitie nyathi moro mane okadho to olandi kaka station mar Ramogi ni, nyithindo manyicha olandi noyudo konyruok ma jomoko noterogi e skul. But nyocha nyicha neno ka ker marwa wacho ni osegolo pesa moromo nyithindo te bede skul, nyithindo mantie TVET, madonjo e form 1, manyicha nitiere secondary go, maka japuonj moro amora oriembo nyathi mobedo oko mar skul e weche mag pesa, to mano ng'ama onego bed ni kawo ne atua. Kichak iduogo e ground ka tiyudo ka tuano be ok nyal kawe nikech nitie chike mag skul. Koro pacha maduong' en ni aneno ka nitiere confusion maduong' e sector mar education. Ok ginyiswa gima onego bed ni dhi mbele kata gima timore. King'iyo iyudo ka nyathi monyuol Kenya en ja Kenya, kendo migepe te mag piny owacho, migawo ka migawo nitiere gima onego kaw motimo ne ja Kenya. Mano e gima omiyo wachulo tax. And tax wani iyudo ka wachule to